Odiechieng' ma kawuono en odiechieng' ma lendo owuok e par jot mar jatend piny Kenya ka iyango jolup jotend migepe manyien nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje e telo nyaka oromo gi kama bende mane en gavana mar kaunti ma Nairobi Dr. Evans Kidero, mane en seneta ma Kisumu Fred Outa kanyakla koda mane en jaod bura mar Rarieda Nicholas Gumbo gin moko kuom jotelo ma koro owal ne lemo mar bedo jolup jotend migepe e pacho ka e lendo ma koro ogol kata andika mogol kowuok e par loch mar jatend piny Kenya buore Nairobi ka. Mana ka ng'isi kaka jogo ma owal e lemo ma kamano obedo nyakwa Ramogi gi migawo ma oyiere jogo ma koro dhi bedo kaka jolup jotend migepe e pacho ka ni mane en gavana mar kaunti ma Nairobi Evans Kidero koro oyier kaka jalup jatend migawo kama koro en e migawo mochung' ne weche mag keto mwandu, weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe. E migawono gidhi bedo jolup jotend migepe adek koting'o Evans Kidero owuon, Vincent Kemosi Mogaka kanyakla koda Lilian Cheptoo Tomitom. E kindeno bende Fred Outa dhi bedo jalup jatend migawo e migawo mochung' ne weche mag mwandu mag lowo kata mining, weche mag nam kaachiel kod dongruok mag ohala mag nam. Gidhi bedo e migawono kod jalup jatend migawo machielo ma en David Kipkorir Kiplagat. Ka Fred Outa dhi chung' ne wechego eko mag ohala mag nam kaachiel kod weche mag nam. E kindeno Nicholas Odero Gumbo bende ne en jaod bura mar Rarieda e kinde ma okalo dhi bedo kaka jalup jatend migawo e migawo mochung' ne weche mag apaya kaachiel kod wuoth kama Nicholas Gumbo biro telo ne kata biro bedo jalup jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth ka Benjamin Jomo Washiali biro bedo e migawono kaka jalup jatend migawo kang'iyo ahinya weche mag apaya. Jomamoko ma bende owal kaka jolup jotend migepe e apisi mar jalup jatend piny Anne Wanjiku Mwangi, Nicholas Ngabia Rioba kanyakla kod Edwin Sudi Wandabusi gin moko kuom jogo madhi bedo kaka jotend migepe e apisi mar jalup jatend piny. Ka apisi mar jatend jotend migepe, jalup jotend migepe dhi bedo Sharif Athman Ali, Isaac Mwaura Maigwa kanyakla koda Rehema Hassan. E migawo mochung' ne weche mag arita ma pacho ka kaachiel kod tayo chenro mag piny owacho mamalo, jolup jotend migepe dhi bedo Samuel Kuntai Tanui, Millicent Nyaboke Omanga kanyakla kod Mohamud Ali Saleh. E migawo mar weche mag jolweny, jalup jatend migawo en mana achiel kende Alfred Agoi Masadia. E migawo mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod dongruok gi chenro mag ochumi ma pacho ka, jalup jatend migawo dhi bedo Kirui Joseph Limo kanyakla kod Beatrice Nkatha Nyaga. Par ni nyakwara Ramogi ma en lipot mowuok sani kendo wabiro ketonigo e yor adimba e weche manyien ma saa 1 kaachiel kod saa 3 mar otieno.